Nyakoram gajuanga dakika na paga beach tok sadek maro kinyi kamora mintiere machiegni chenro mar mbaka oromo. Chenro bedo godo nyaka rom kanyo sa beach maro nyango kaka pile mbaka oromo ntiere kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo kamar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. Kokamano kwachako gi chal mar fwambo weche mabendo bro bedo kwa menyo ni odiochieng' makawuono duto te mabendi bro bedo kiyudo weche magwa manyien chakre migago sa achiel nyaka mano mar sadek mar otieno. Okinyi makawuono wach mabende nwachako godo wach mabende na tucho okinyi makawuono en tho mano mar jaod bura mano mabanisa mano mong'ere kaka Kulo Malim Hassan mabende no tho okinyi makawuono e od thieth mano mar Aga Khan kamano yude thieth mopogore opogore. Nyakwara Mgajuang jaod bura babanisa no yudo tho mare bang' masira mano mar apaya mabende no yudo mano chieng' Jumapil mar juma mokalo bang' kan tiere ja piko moro kata na jal marembo pikipiki mabende notuome bang' mano noring kode e od thieth. Kata kamano wach mabende ne chopo e mesa mar weche manyien en ni nong'elo rengo okinyi makawuono. Ang'eni ng'at nyalo na penjo ni Banisa to ni kanye. Kar chung' od bura ma Banisa en achiel kuom kar chung' od bura auchiel mano mantiere e county mano ma Mandera. Okinyi makawuono jood bura wetege oyuage kotelnegi kod jaod bura mano ma Eldas mong'ere kaka Adan Keinana mabende oyuage kaka jal mabende ne tiyo ne oganda. Konyalo mana duoki chien jaod bura makoro osenindo kae mano Malim Hassan osebedo ka tayo kar chung' od bura mano Banisa kuom thuolo malach chakre higa mar 2017 nyaka sani nochako yiere kendo mar tayo kar chung' od bura mano Banisa. Bende ne achiel kuom jogoeko kata na jokanyo e kamiti mano mochung' ne weche goeko mag wuoth e pacho kaendi. Koro ote pod medo mola hinya kaluwore kod tho mano mar jaod bura ma Banisa mano mong'ere kaka Malim Hassan. Kata kamano matut kaluwore kod tho mare kata na ik mare gibro bedo ka gichiwo. Kopogore gi mano bendo dichi makawuone county ma Kisumo tipo mineno ka main tipo mar mosenindo mama Grace Onyango dichi makawuona alama makende ibro bagi ne ringre mare dichi makawuona alam mabendi ibro bed ka itimo St. Stephen's Cathedral mantiere county ma Kisumo. Bang' ringre mare ka osegol mano e kar kano ringre mano mar od thieth mar Aga Khan ibro bed ka itimo alam makende ne ringre mare mane e kanisa mong'ere kaka St. Stephen's Cathedral. Bang'e jopiny biro yudo thuolo mar neno ringre mano mar mama Grace Onyango. Ringre mare biro bed ka itero mano e Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground mano mantiere Kisumo. Bang' mano ibiro bed ka itero ringre mare mama Grace Onyango Social Hall Center duto te mantiere e county ma Kisumo. Bang' mano odhiambo makawuono ringre mare ibiro bed ka itero mano e dalane mantiere Tom Mboya e county ma Kisumo. Motelo ne ik mare mabendi biro bed ka ike chieng' tarik 31 mano e odirani chieng' tich abich mano mar jumani e dalane mantiere Sidenda Village mane kar chung' od bura magem e county ma Siaya. Parni mama Grace Onyango en achiel kuom mine matoto nwachni noyier kaka jaod bura mokwongo mano mar ng'at mamiyo e pacho kaendi. Koro ote podi medo chwal kaluwore kod tho mano mar mama Grace Onyango motelo ne ik mar chieng' tarik 31 mano mar dweni. Kopogre gi manya Nyakwara Mgajuang bendo dichi makawuono duol kata na riwruok mano mar Kenya National Human Rights Commission mano riwruok makedo ne ratiro mag oganda ma pacho kaendi bendo dichi makawuono ntiere gi romo mabende ne giwacho ni gibago sadek mar okinyi. Romo kamano ka biro bedo ka dhi nyimo biro bedo kwa kiloni achiel kachiel. Kata kamano duol no mano makedo ne ratiro mano Kenya National Human Rights Commission okinyi makawuono gidhi bedo gi romo maket kod mano romo mabende ibrota e apises kata na log tich margi mantiere buore Nairobi. Romo makama Nyakwara Mgajuang biro yuayo jodito mopogore opogore koriwo jakom margi mano Roslyn Odede bende jata chenro maduong' mano mar Kenya National Human Rights Commission Laktar Bernard Mongesa kanyakla kod commissioners mamoko bende biro losa hinya kaluwore kod chal mano mar piny Kenya. Waseneno ka bende ng'anyo mopogore opogore osebedo katimore ng'anyo mabende osekelo thoe mabende opogore opogore pacho kaendi bende gi kethruok mag mwandu. Duto te gibiro bedo ka gilose jofwambo mag wantiere kanyo gibiro bedo ka gimenyo twak
mano mar Kenya National Commission of Human Rights odiochieng' makawuono. Kopogore gi mano bende rombe mopogore opogore bende odiochieng' makawuono timore. Nitiere riwruok mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi odiochieng' makawuono bende gintiere gi romo kono romo kanyo saa 6 mano mar odiochieng' makawuono. Romo mabende gintiere godo en mar seyo piny owacho ahinya kaluwore kod okenge mopogore opogore. Achiel kuomgi en keto e apis mago jolup jotend migepe mabende giwacho ni kipimo gi sirikanda mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, kwan mag jolup jotend migepe omedre makoro giwacho ni nitiere kwan mano mar jolup jotend migepe maromo 27 ma ok owinjore obed e apis. Bende gibiro bedo ka giloso ahinya kaluwore gi kethruok mag mwandu mabende jonjore moko ne odhi ma orocho ma odhi mokwalo kata mana jamni mopogore opogore e puodho mar familia mar Uhuru Kenyatta. Duto te nyaka rom gajuang' rombe makamagi ka bende biro timre, wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel. Kopogore gi mano kwa dhi nyime gi weche mago e chal mar fwambo. Bende odiochieng' makawuono kamiti mar od bura mar Senate nitiere gi romo mabende gibiro bedo godo kod jokanyo mago mag duol mano mar Kenya Power. Odiochieng' makawuono ka bende gibiro bedo ka giloso romo makamano biro chakre saa 5 mar onyango kinyi makawuono ka agenda kramna thor wache romo makama en kaluwore kod tariffs mago mag sitima. Koro bang' romo makamano biro bedo kwa winjo ni en ang'o mabende biro bedo romo makamano ka bende romo makamano en mano miluongo gi dho ngere ni non-disclosure meeting. Koro bende wang'e ni duol mar EPRA bende nolando ni chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 4 mar higani nengo sitima biro bedo ka medre. Koro wageno ni romo makama magi okenge mabende gibiro bedo ka giloso ahinya gi duol kata mana kambi mano mar Kenya Power. Kopogore gi mana teri weche matimore kor gwenge kaunti ma Migori bende nitiere MCAs moko mabende noyudore kama tek ahinya MCAs mabende nodhi e romo mabende jatend piny Kenya William Ruto nobedo godo e kaunti mano ma Migori. Nitiere ariyo kuomgi mabende noyudore kama tek miwuoro bang'a nitiere moko kuom jopiny maton wacho mana ni jonjore goons mabende ne orocho ratichgi odhiambo manyoro. Bende nitiere ariyo mago mag county assembly mabende gisani kaluwore gi committees mabende gintiere bende thechgi oko e committees makamago kaluwore gi chopo e romo mano mar jatend piny Kenya William Ruto mabende notimo juma mokalo. Achiel kuom MCAs kata mana moko kuom MCAs mabende noyudore kama tek miwuoro lwet kata mana jonjore ne en MCA mano ma North Kanyamkago mong'ere kaka George Omamba kanyakla koda MCA mano ma West Kanyamkago mong'ere kaka Peter Mijungu mabende odiochieng' manyoro noyudore kama tek miwuoro bang' ka nitiere jonjore moko mabende koro norocho ratichgi mano ka iseyo gi ni ne gin moko kuom MCAs mabende nochopo e romo mar jatend piny manero juma mokalo. Nyawadwe kaunti ma Migori George Juma biro bedo kaluonwa wach maket kod ma. Kopogore gi mana danete gi kaunti ma Mombasa kama bende waseneno duonde mopogore opogore makedo ne ratiro mag oganda ma pacho kaindi mabende osebedo ka wuok mar lose ahinya kotendre kod ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime mabende osebedo ka seyo obila mar tiyo kod oteku mathoth. Bende gisebedo kata mana ka giseyo obila kanyakla kod jopiny mamoko mabende osebedo ka kao chike lwetgi. Koro kiny makawuono nitiere duol makedo ne ratiro mag oganda ahinya mantiere boma ma Mombasa mong'ere kaka Muhuri. Gin bende ka onoromo kanyo saa 4 mar okinyi gibiro bedo ka gichiwo duondgi ahinya ne ng'anyo mabende osebedo ka timore e pacho kaindi. Koko manya kor mgajuanga par ni weche mabende timre kor gwenge mopogore opogore pacho ka obed mago matimore pinje maoko wan wang'i wan iti koro kete TV mar Ramogi. Kok inene TV mar Ramogi tibro nene kanye nikech TV mar Ramogi wakeni weche gieki kaka gitimore e saa mabende gitimore. Kok manya kor mgajuanga yiena mar mondo miatiek gi kanye chal mar fwambo weche mabende biro bedo ka timore konde mopogore opogore ka bende pod wabiro bedo ka dhi nyime gi mbaka oromo. Wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel moriwogi en mano mar misa makende mabende idhi tim ne ringre mar Mama Grace Onyango mane kaunti ma Kisumu e kanisa mong'ere kaka St. Peter's Cathedral. Kokamano akaw matin aduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo kinyi twak mabende odoro goyo kata mna mbaka mabende obiro bedo kwa poro en kotendre kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime ng'anyo maket kod magi nyakora mgajuanga iparo ni konyo nade mana kapile ote magwa kata mna ote inyalo oronwa e lai mago te machoka rede ka 600 mbui mar Facebook bende yudo wachoka chiela Ramogi TV kikidhi mabora.